Machiegni nyakoro mag ajwang' koro wang'ie mago ohala. Pinje mag Afrika ma milambo biro nyalo bedo gi pesa achiel e higni 4 mabiro. Kata kamano mano biro dwaro mondo los bengi ma kanyakla miluongo ni East African Central Bank. Jagoro maduong' mar EAC Peter Mathuki owacho ni okang' ma kamano biro konyo nyayo ohala kod wuoth jopinjego. Omedo ni ohala e kinde pinje manie riwruogno osenya. Ka higa mokalo pinjego noloso $9.5 bilion kopim kod $7.1 bilion manoloso higa mar 2019. The third pillar, being now the monetary union, is about thinking and coming up with a common currency. And that is already a roadmap that has been set. Already this year we are going to finalize, possibly, where we are going to have the East African Monetary Institute. This is the institution that is going to create a roadmap for having one currency. A community now that spans from all the way from Indian Ocean to the Atlantic. And therefore it traverses now across Africa. So that is why the East African community is the most progressive regional economic bloc in terms of